Aparo ni kapok awacho kaka aneno budget ni to adog chien matin walera ne budget ni en ang'o to ang'o momiyo wabed gi budget kata ang'o momiyo wabedo gi budget higa ka higa ma chuno ni nyaka pedhe e bunge kendo nyaka wuog ka kikwayo pach jopiny mondo osum pachgi gin bende okaw pachgi kaka budget no chalo. Budget en chenro mar sirikal ma nyiso kaka idhi yud pesa to gi kaka idhi ti gi pesa no e yore mag dongruok mag piny. Budget ber mondo obedi kata wabedgo nikech budget ema kelo nwa yo mwapogogo pesa. Kaka ineno e gima osenyisno nyiso ni nitiere pes mokete e yore mag somo, pes mokete e yore mag thieth, pes mokete e yore mag loso ndara, yore mag yiero, yore mag ageng'a kwe to gi yore mamoko kamano. Ka onge budget to mondo mi mago timre te nyalo bedo matek. Budget ma koro wadwa wuoye masani mo oket e mbele jopiny kata moseket e mbele od bura en budget ma total to 4.8 trillion. Budget no nitiere ma kaka inyiso ni to budget maromo trillion 3.6 idhi yude yore mag osuru mowuok mbele ne kanyo kata modong' mbele e fuok ma kanyo idhi yud e yore mag hola to gi yore mag mopogore go osuru ma mwang'eyo pile. Yore mag osuru gi nitiere osuru ming'ado ji mondiki man gi gimiluongo ni formal employment to gi pesa midhi yud kuom e yore mag osuru ma indirect miyudo kuom gik mong'iew minyalo yudo king'iew chiemo kata king'iew mkate kata king'iew sukari ichulo budget ichulo pesa kanyo. Mano te dhi e budget ni. Budget ni nyiso ni ok omed yore mag osuru, ok omed yore mag osuru to gimotim en ni omed yar base, omed yar jok mamoko ma ok chulga osuru mondo donje osuru e budget ni. Budget ni o target informal sector, jomtumba, jok matiyo go ohala e yore mag chiro makamago to gi jok ma budget ni o target gin the digital economy. Digital economy to gi informal sector ni wawuoyo e bath chien kamoro kachacha ne gin gimiluongo ni hard to tax sectors nikech data gi ok ber kabisa. Serikal osebedo ka temo kabisa yore minyalo yudgigo mondo gin bende gichul margi matin mondo gikony gin bende gikony e yore mag dongruok. Budget ni king'iye to bende o target weche mag Kenya kaluwore ni Kenya dhi e yiero higa manyien. Koro kopogore gi pok mopog kuonde nitiere kendo pok moketi e yore mag yiero. Budget ni king'iye bende nitiere gik moko miluongo ni incentives maga budget ni bende temo ni mondo owachi kata okel mondo o attract investors kendo mondo jo investors go bende okonywa e yore mag dongruok. Koro kawachako mano e gima nyalo wacho in overview kapok wadhi e ng'iende matindo tindo. Ulere kanyo makare unige magomba kanyakla kodin ulero ne nyikoro nge jong makare mar mondo wikara mna kwa tuak to bende koro ginge gimomene watuak gimomene budget nyaka pedhe higa ka higa. CPM ole na cheki nchire county ma Kisumu ineno nade budget mabene no pedhe nyimod bura ma iwacho ni en budget mohiu estimated budget estimates mago maga hiko hala mar 2026-2027.